Homa Bay wadhi nyaka Mombasa. Obila kaunti ma Mombasa koni gisandi achije 165 kutenore kod timbe monj kaachiel kod njore mabende otimore gwenge mag Majengo kod Old Town ne kar chung'ur bura ma Mvita gi kod Irani. Apedha ma kama gitimo kaluwore gi pichni mag wang' dede omako njore matiyo gi apiko kendo momanore gi beti kod pala mamayo moko kuom jopiny gwengego. Kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa obila ma Mombasa koni gisendio nyaka achije 2 mane omonjo jopiny katiyo kod apiko. Ma en achiel kuom pichni mag wang' dede e alwora ma Moons mantiere Majengo e od bura ma Mvita Mombasa. Kae pichani mako rowere 2 malore apiko kendo monjo achiel kuom rowere mane giyudo kawuotho e alwora no chieng' ngeso kar saa 2 mokinyi ka nyawadgi achiel to ritogi e wi apiko. En kuo mitimo gi wang' teko ka jopiny neno to kata kamano onge ng'ama riwo. Picha machielo mar kwitho nogono bende omaki gi wang' dede e alwora ma Sevens Up mantiere Majengo e kar saa 11:30 modhiambo e odiechieng' nogono mar ngeso. Kae gilore apiko kendo monjo jagoni magichwoyo dier wiye gi pala kaeto gikwale to gia. Kijana mdogo maskini anapita, vijana wawili wakamfuata na mapanga, shaona wakampokonya simu, vitu. Yasikitisha sana. Na hii kusema kweli twashukuru Mombasa kidogo kuna sehemu zina makamera na tuliziona kwa kamera, zilitumwa kwa masimu, tuliona ile tukio la kijana. Hapa Mombasa kumekuwa na ongezeko la wahuni ambao wanabeba mapanga na wanapokonya watu kwa mapikipiki na matuktuk. Na uhuni huu umeongezeka sana. Hivi majuzi wiki 2 zilizopita kaimu IG wa Kenya Maksengeli alisema kuwa akaambia county commander make sure amedhibiti hali ile, lakini mambo yale yanazidi kuongezeka. Tend arita Mombasa kata kamano kone gisekawo okang' kendo ndhiyo achije mopogore ma itudo gi kuom makamago. Gikoni moko kuom jogo manyayo kuogo gin rowere madang' e chuny boma ma Mombasa ma bende ne gitimo apedha margi. There was several incidents that happened within Mombasa town of boys using bangers and speeding off of using boda. On Saturday night, we did an operation, 2 operations. One was spearheaded by officers from Makupa police station, where we managed to arrest 24 criminals. The second operation, we have managed to arrest 75 criminals. And they were brought into custody in Central Police Station, waiting to be arraigned also in court today. The last operation we did last night, which was carried out by the same officers, that was the combined the officers from Makupa police station and the Central Police Station, and we managed to arrest 64 criminals. Moko kuom jodak Mombasa to pod dwani obila wuog oko motegno mar kedo gi kweth jonjorego mikoni otamore rumo e kaunti ma Mombasa. Inaonekana wamezembea. Wanasema wanakamata watu, lakini bado uhuni ule, ugaidi ule wa mapanga na marungu unaendelea hapa Mombasa. Kwa hivyo tuwaomba mapolisi wazidishe bidii kuweka ulinzi hasa mitaani hapa mitaani, na wafuatilize hizo kamera, manake vijana waliomfanyia mwenzao kumuibia na mapanga wanaonekana paka kwa simu. Where the incident happened mostly was in Majengo. We are still now having more operations to come. So we are assuring the residents that they are going to be safe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Report no mar George Aoko.